Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo. Jolupo e county ma Migori dwaro mondo piny owacho mar county no ojiwo kenge mag pidho rech. Jolupo go yuago nengo mamalo mag chiemb rech kod nyithind rech makoro kelo pek e chenro magi kendo miyogi yuto man piny. Jafwambo marwa Joy Juma nigi lerno. Dok piny mar kwan rech e nam Lolwe osemiyo jolupo kaachiel kod piny owacho oketo mainogi e pidho rech kaka yo achiel mar tieko nok mar rech ma okwako kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. E higa mar 2013, rech mane omak e nam Lolwe e kaunti ma Migori ne romo mana tans 2. Piny owacho malo kaachiel kod mano mag kaunti osebedo ka jiwo pith mar rech ma itimo e degni kata ponds kaachiel kod mago ma itiyo kod ounga kata kijes mondo koro kik jolupo ket mana geno magi e rech ma yudi nam Lolwe. Sori ka chiegni didekte ma chiegni kaunti osetemo mondo mi biches magwa kejes ma mondo mi gitema mawa mondo mi gilogo lupo. Ng'iyo sani to medruok nitiere ahinya mar yiedhi kaachiel ji be omedo nyuolre omiyo rech odok piny kaluwore kaka nwapime ndalo mokalo. Piny owacho mar kaunti ma Migori e higa mar 2013 ne ochiwo unga mag rech maromo 4 ne dhoedhi 4 e kaunti ma Migori mondo jolupo opidh godo rech. Thoth ounga gi chal ka gima ne ok ochopo lek ma piny owacho mar kaunti ne nitiere godo mar jiwo pith mar rech bang' jolupo mane omigi rem tiyo kodgi e yono makare. Kej nomiwa kod kaunti to ne yamo biro mopuko rech mane be kaunti omiyowa kaeto ne nitie chache manobede momiyo nyaka sama koro wuoyo kani jakom machielo nowuok nikech wad mar kej manomiwa nochachni to kata nochachni kamano an kadonjo to nochuna mamanyo pesa madhi amake kuma notere madhi amake kuma nokere maduoge masama wuoyo kodi kani entiere ka mane pod wamanyo pesa mwanyalo losego mondo wachak kod tich kendo manyien. Penjo maduong' en nyaka sama bende koro piny owacho koro jiwo jolupo mondo koro donj e pith mar rech bende gintie kod lony moromo. E kinde twak moro kod jolupo ka otelnegi kod jakom mar jolupo e dho wadhno ma Sori Hesbon Ouko, jolupo wach ne gisebedo kod pek e pidho rech nikech pok giyudo puonj maber e yo makare mar pidho rech ka gitiyo kod ounga. Wadwaro puonjruok matut kech ka onge puonjruok matut nitie gik monego wasom kuom kaka wanyalo pidho rech. Koro midhiero ng'eny kuom pidho rech sebedo ka gipuonjo ji to pok oket manani yani pok giketo teko mar puonjo ji nikech ji pok ong'e ber mar ang'owa ber mar kejeni. Nengo mamalo mar chiwo mar rech kaachiel kod nyithind rech bende gin moko kuom gigo eko mosemiyo jolupo ok nya pidho rech makare. Ka nitiere medruok manyalo donjo komakore gi kejes gi to wayudi nikech mano koro lupo ma in-go gadiera kopogore gi lupo machon. Gima rech chamo nengo ni malo ma kok sirkal nyal konyo dhana to samoro jolupo ok nyalo kech samoro onyalo chamo kata $6,000 per day king'iewogo chiemb rech gunia achiel $6,000 nitie mar $3,000 to mano kin gi rech mang'eny to ok nyal romo. Kata kamano jolupo gi wane kod giketo ikruok makare maneno ne gipidho rech mondo kok giket mana geno magi e rech mayudo nam Lolwe obed nyaka sani koro kwan gi odok piny. Wa recommend mondo ji otim cage fishing nikech en yo madhi konyo jolupo nikech nam odong' matin, nam orumo rech onge. Lipot mawuok kuom migawo mar e kaunti ma Migori yango ni higa mar 2013 e degni mipidho rech kata ponds ne ogolo rech maromo kilogram 19,588 kamago mawuok e unga mag rech kata kejes ne romo kilogram 25,000 kod 800. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Joy Juma kuom sigana mong'ith.